Jaod bura ma Kisumu West Rosa Akinyi Bui olando ni en kod dwaro ma otegno mar laro kom mar gavana e kaunti ma Kisumu kendo odhi laro ka okalo e yiero ma higa manyien. Bui moloso Kisumu okwa achiel mar oganda jo kaunti ma Kisumu koyango ni oseikore mar keto kanyakla achiel kendo winjruok oganda mawuok e kauntino to kod jotelo. Bende otiyo gi thuolono e kwedo siasa mag akwede mowacho ni josiasa moko geto thiro godo josiasa mamine e kinde ma gimanyo lemo mag telo. Buyu mano osebedo women rep mar kaunti ma Kisumu e kind higa 2017 nyaka 2022 sani en jaod bura ma Kisumu West. I'm putting in my name for the governorship of Kisumu County 2027. Ji osenyiera, ji osewacho ni dhaka dhaka, ji osewacho ni ionge gi pesa ma chuogi nigo, ji osewacho ni Kisumu County ok onindo dhako. But I want to say that at this point in time, Kisumu County needs a unifier. Kisumu County needs somebody who will take care of Nyakach, who will take care of Nyando, who will take care of Moroni, who will take care of Kajulu and Kolwa, who will take care of Kisumu Central, who will take care of Seme, and who will take care of Kisumu West. All these seven sub-counties belong to one county called Kisumu County. I'm not coming into this as a woman. But I'm coming into this as a leader with humane and virtues ma Nyasaye omiyo ng'ama dhako. Mano emomiyo awacho ni in this election we must uphold peace, peace and unity.